kuom paro mabende pod medo sumo kanyo kaluwore kod ote mabende nwapenjo kanye mbui magwa mago mag Facebook, YouTube kanyakla kod mano mar X. Bende onyenda ka jopiny e kaunti ma Kisumu bende loso kaluwore kod tije mag MCAs maggi. Bende MCAs maggi oselenegi tich e yo makare magi oganda mawuok e kaunti mano ma Kisumu. Nyinga en Linford Ochieng, aja West Asembo. Kang'iyo tich ma MCA no osatimo kane nikech go sani higni madhi mana 4 ndaro kane kilos kane ndara na madhi Kadedi no en gi potos okane gimotimo kata ndara moro makoro dhi olwak kocha okane gima ng'ano timo. 2027 kaponi chopo umany ng'ama wanyalo keto kanyo nikech joma dongo ma biro gi ODM akiani mag Raila akiana ng'oni jogo onge gima timo siaya kanyo sana West Asembo kanyo jogo wuondowa jogo onge gima timo. Iluonga Steven Otieno Nyango aja Nyalenda B adak Donga kaluwore kod MCA mara ne osetiyo maber ma jopiny neno kendo ma jopiny morgo kecho mokwongo ne nitie MCA machielo to ne waduoko MCA machielo kwa paro ni nyalo tiyo moloyo jalcha to anwang'o chalo kech kata kidhi rango nderni ok beyo ahinya kata kolos gi tinwang'o ka gin nderni moko molos ma low quality ma onge kata gima ndalo matin ofulo osekethogi to pesa gikawo mang'eny ka giwacho ibiro winjo ni gi ndiko pesa mang'eny ma giloso go ndara to pesa maloso go ndara nikech ikawo chuodho tiole ndara kosekaw kuonde drainages monego bed ni mondo pi kabiro to pi mondo oyud yore to ndara obed ndara mago ok lose mar dhwanja kamano tiweye. An iluonga ni Bliss Nyawuor jadak Makondele Ward. Concerning kaka MCA mara tiyo ma en Joakim Okech Swaga tiyo maber kendo osetero nyithindo mang'eny e skul Rotary kachacha otero nyithindo somo nono ochulo fee negi nyocha ne oyawo Kosao Health Center ne no champion mondo oyaw Kosao Health Center bende okelo ga health camps mamoko bende ma free drainage oloso otero lokate skunde otimo gik mang'eny kabisa kendo gima daher mondo anyise omed timo kaka otimo no. Ginyinga iluonga ni Lawi Ochieng awuok e ward ma Kobura anto kaneno tij MCA e ward na ato pokano tij ma MCA otiyo kata manyalo siemo ni MCA mara otimo magi ma okane kech kuonde moko kidhiye ineno gik moko achiel ariyo adek ba MCA timo lakini gimara to pok taneno. Iluonga ni Jared Wamamba Kisumu East Sub County Kolwa Central Ward. Gima adwa wacho kuom Honorable Wakili Mheshimiwa Kelvin Odhiambo Raro aneno ka at least nyoche chako temo baro nderni to gima mako dhoga sana nderni wa okethore to moloyo manyocha ni baro mawuok Oyola School kata Ngola korie Ofunyu maram ibogo nusu kuonde moko yudo ka pod maram pok ochope. Mheshimiwa Honorable tem mondo mi fuatilia nwawach yoregi. Nakoro ngoja mago gin moko kuom paro mag oganda e kaunti ma Kisumu. Ero kaka janeno mogik na wacho ni Mheshimiwa Honorable Wakili tem noa kata kamanya koro ngajwang gisa ni